dhi idho kendo gata mala par gariyo. Mano kaluwore gi report maru. To report mar KRA to nyiso ni maendi kama okawe pesa matin mogik. Ochoke usuru matin mogik. Gige kiking'iyogi, be gin gi relation moro koso wane mwang'iyo gini marach? No, nitie kama connection bende bete, nikech king'iyo kama pesa maduong' mar sirikal ae en osuru. Dong ineno ka ginene iga mokalo no, we are talking of 3.1 trillion. Yeah? 1.3 trillion. 1.3 trillion ni owuok kuonde mopogore to ng'enyne gin ang'owa taxes. Owuok income tax, bebe maduong', VAT, lowe, as idhi income tax, I mean, nitiere excise duty nitiere kanyo, nitiere, yes, non-tax magi kama kuro interest, dividends, fee ma sirikal charge ginene, small nini services magi chiwo nitiere, makelo 0.5, yeah, billion. So iyudo ka and then grants gribe ntie 0.1 billion, 1 trillion. Koro iyudo ka pesa gieki ichoko gi kuonde mopogore mondo mi ochop mano. Samoro nyalo tamo kata KRA bende chope target, nikech jo Kenya bende ok dwar yere gi gigi makare. And mano be ing'eyo. Mano be wawacho gi ming'eyo. Yes. Jo Kenya bok dwar chomore gi usuru maler. Mano be wang'eyo. Koro miyo en mani koro mato tij jomoko, en mani ginene wasegolonu kaka obet, kaka opoge gi kidienge kaka gintiere. Yes. Machielo bende bugolo en ni nengo mar modhi nodok piny 79.86 per barrel. Igani to iga mar 2023 nen 82.9 US dollar. To bei mar modhi gi ok waneno kodok piny. Ok gidok mang'eny. Ok gidok mang'eny. Yeah. Ing'eni ma koro wadil gi goods ma oko. Ma bechgi bedo control gi oko. And achiel kuom gik ma kelo magi en ni seche ma tungni moko nitiere oko kucho. To donge wabe nyaka weche gi chandwa, nikech seche makoro Middle East ni kata gi problem, to kuno tema mafuta ae donge be nyaka chandwa. Seche ma Ukraine ma Russia go Ukraine, be nyaka chandwa. Gas gire akunde go eko be nyaka chandwa. Of course ng'eny gas mwatiyo godo to wa US. Koro king'iyo gigi kako bet, gik mabedo influence gi weche maoko, wabedo godo gi shida. Omiyo kata ka prices mag fuel bedo controlled, it is to an extent. And seche go bende, remember ni kai bende serikal bende yude ang'owa, yude ushuru morito godo ang'owa, morito godo piny. Koro beigo ok isedok ahinya, kata ka koro ing'iyo fuel prices, kata kikawo mana petrol, tibiro ka wantiere 180 something, 190, 191, uduogo piny matin 180 something, ok odhi piny ahinya pa liter. Ok odhi, I think wasichopo nyaka 160, 164 something. Iyudo ok odhi piny ahinya. Ineno, to nikech magi gik ma ok wagol ka gin gik ma oko, ma conditions mantiere, king'iyo nyaka cost of transport nini mago irwake iye kanyo. Ung'iyo gik mang'eny mko ting'o nyaka somo, ting'o nyaka weche mag konza. Somo ka endi pogruok mane malich muneno? Somo kiwango madhi e somo to medore. Kiwango madhi e somo to medore. To king'iyo kata na wach koro mar ginene, the new approach mar funding, the new funding model mar university education, king'iyo gi ginene kaka operate to gi kaka the universities fund operate, iyudo ka nitiere pogruok. Iyudo ka koro igolo gik mane universities fund timo, iduoko a new model, nekech university funds gima notimo ne nogolo pesa nokawo pesa to tere universities direct. Ong'e ni university nigi nyithindo marom kama, so tuition fee madwarore for nyithindo gi rom kama, otere university. Yeah, koro mana kama subsidy ne bire, but koro help dhi chiwo mana ma nyathi dhi godo e lwete, ma miyo nyathi mar konyruok mar nini
kamano to model manyien ni koro dwaro ni ibiro mi gimoro amora imiyo nyathi obed grant obed scholarship obed loan imiye through that one system mondo mi mondo mien makoro control gino ok ni itere university but of course parents bende koro chulo more than gimane gichulo chon and kamane kako chal makoro king'iyo universities fund ibiro ko odok chien gi more than half pesa manichiwo ne 2023 gimochiw ne 2024 odok chien gi more than half ka koro wang'iyo gigi te kijumla